mondo gitimre nade gikungi nikech awacho ni kae sama imiyowa hola ni ok miwaga go kamano ni mini chapuothe dhi wangi bende timruok nade isiem mamano bende ayiego to sama isiem wangi tinyisi ni nyaka reduce costs magi salary chulo mang'eny ahinya duok piny we penji gimoro CPA sama iduoko penjono sama sirikal dhigo gine mnada mar manyo kaka inyalo chok hola ok tigi kwan mag joma ondiki nikech sirikal nyaka bed ni chiwo adieri makende ne ng'amo ka okume hola ni en gi nyalo mar biro duoko pesani. Yor achiel mar nyiso jogi ni gi nyalo mar duoko pesani en kaka weche mag choko mage mag osuru. Wacho ni wabro choko kama to mae mabro konyowa e chulo pesani bang' ndalo ma kama. Kopo ni sirikal ogolo jogi mobedo tenge ma okapu mare mar osuru duogo mapiny dong nyalo bedo matek bende dhi manyo hola koso Mateo ineno nang'o? George. Yes. Bengine sirikal chulo osuru. Bengine sirikal chulo osuru. Tiende niya? Yes. Kaka wawacho. Ing'iyo maber ne. Nitie namba manye gikawo osuru kuomgi. To nyaka gi prove the other end ni gichoko osuru moromo. Yuto margi otimre nade? Oromo. Manyalo miyo gitimre nade? Manyalo miyo gichok pesa magichul joka. Yes. To bende, emwa wacho niya 70% cha be nyaki nene mano expenditure mar sirikal. To choko osuru sirikal sama gichoke irani. Dongono be ni gichulre gin giwegi.